Kapod wang'iyo mamo mengine nyakoram gajuang tenda duon bura mar ODM moramo ni duon bura no pod omako gwenge mag Nyanza kendo mbi mare pok odok piny kata matin. Jo ODM osemoko kuom jotelo gwenge mag Nyanza ma osebedo katemo uso duon bura mar UDA gwenge mag Nyanza kaka jafum marwa George Juma lerono. Jotend duon bura mar ODM moriko ni wuoyo e kinde nyasi mar choko omenda mar gedo ne skund sekondari mar Agenga e sub-county ma Nyatike. Wach ni weche ma osebed kawachore duon bura mar UDA koro osedonjo e gwenge mag Nyanza en mana lek. Watu wa Nyatike wako kwa chama cha ODM. So this issue of allowing propaganda and allowing someone, one individual, because of his selfish interest, to come and mislead our people. The issue of Anyanga, we are able to tackle as people of Nyatike. We have tackled it before. We are tackling him today. We will tackle him in future. And I can assure you, standing here, anyone can be MP of Nyatike after me, or can remove me, but not Anyanga. Giwach ni oganda luo duto pod nitie duon bura mar ODM kendo siro ogai mar ODM Raila Odinga kagiwacho ni ji matin mosebedo kawacho ni uma mar UDA koro landre e gwenge mag Nyanza gin mana ji matin mabende ok sir ruok mar oganda luo. To ka gwambo pod nitie ok wago mbaka be ok wago kwan be onge gima chakwa wache wi mano wan wariwore bang'a gwambo wanyalego e OD. Without Raila Odinga, today I know Ruto's character very well. I have served with him in parliament. I know him. The person who can scare Ruto a bit is Raila Odinga. The person who can bring Ruto to order is Raila Odinga. Nobody else. Let nobody cheat you. I have no capacity. Jako mar ODM John Mbadi wacho ni entie kod adieri ni ODM pod otegno mokalo kendo oganda luo ok oikore mar donjo e piny owacho mar Kenya Kwanza ma nyaka sani okonjo Kenya. There is total problem in this country. Then someone comes to tell you that you should follow UDA. What has UDA done in Nyatike? From last year, 1 year is gone. Onge chieng' mwabro dhi anywhere ni wapogore ni ng'ato dhi ni anan jakoni anan jakoni anan jakoch. Wabro succeed kawariwore dichiel. Giseyo josiasa mawuok kaluo mabende koro si wuok oko kendo riwore kod piny owachono mar Kenya Kwanza. MCA gemo dongruok from the county government. Mission obiro mondo kik wadhi wago chongwa Nairobi ni wadhi manyo dongruok. Waikre ka gigigewa ma wan gogi emwakel go dongruok ne jothurwa. Ng'ama pod wuok ka mawacho ni dhi manyo dongruok kamoro iwuondo jogi. Kanyo wanwang'o equalization fund ka tawinjo ni jomoko wacho no dhi omo kelo. Kidhi omo ikele ka ini anoth kadem kama mahuru ini mitero magot kachola ini mitero makaleri ini mitero wakon ji adieri. Jokanyogi mag ODM koro jiwo achiel mar oganda luo kagiwacho ni mane makoro dhi konyo oganda ni e chopo lek margi mar siasa ka achiel kod dongruok. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika en 22 nyakoram gajuang en chenro maratilo wadhi mbele gi miwech manyien